Odiechieng' machielo makawo thuolo mondo mi arwaki e penj laktar ni machiegni. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng' wago mbaka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. En ga chenro mokadwa gano bai kata matin, nyalo bedo ni dich to teme mondo mi los thuolo mondo mi ing'e kaka inyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa ni e studio ka koka ketho kinde bomiye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga olonye weche mage kae to en modhi miwa topic mwawuoye odiechieng' makawuono. Machiegni daktari. Erokamano Ruth, amor mar chopo e station ka kendo amor mar tudruok kod joneno kod johera mag program ni. Nyinga Ken Otieno. Ken Otieno Homa Bay, to sani antie Nairobi. An physiotherapist, ne jogo moko ng'eyo physiotherapy gima en. Physiotherapist en ajuoga man kod lony kuom thiedho tuoche motudore kod choke, fuonde, leche kod rem mawuok e del kuonde mopogore opogore. Koro gima physiotherapist timo en ni ochiwo thieth ka ok otiyo achiel kachiel kod yath, but otiyo kod gik mopogore opogore mar neno ni wadago ngima makare. Erokamano. Mana kaka nawacho Dr. Ken arwaki e chenro mar penj laktar kendo amor mokalo mar bedo kodi ka kwayo gi ng'wono mathoth ni inema mondo iminyiswa ni kawuono ni neno ni watwagi weche mage. Kawuono gimonyalo twakie ma be en achiel kuom gino machando ji ahinya, wabro wuoyo kuom rem mar ng'ut kod lwedo. Kamano. Rem mar ng'ut kachiel koda ka lwedo. Ang'o momi kwenyo rem mar ng'ut gi lwedo daktari? Wachaka ne gi lwedo ng'ut to thothne. Gimomiyo ayiero mondo mawuo kuom rem mar ng'ut en achiel kuom gigo mang'eny ji bedo godo, to seche moko ging'eyo gima ginyalo timo kuom mano. Ng'ut en achiel kuom rem ma jowa mang'eny bedo godo, to kendo king'iyo e kit ngima mwan godo sanie, jowa matindo ma pod somo iyudo ka gin gi tabu mag ng'ut, jogo mantiere tije mopogore opogore nigi tabu mar ng'ut. Tiende ni achiel kuom gima kelo ma en yore mwadak godo, lifestyle. Koro nikech lifestyle omiyo tabu mar ng'ut ni obedo malo, ber mondo mi wang'e ni to en ang'o ma kelo tabu ni, to ere kaka inyalo konye kod ang'o mwanyalo timo mondo wageng'e. Nikech chon ng'eny ji ne yuago ondinggi kata oguro, tuo mar oguro kata rem mar oguro. To sani ok en rem mar oguro kende, sani oseidho, koro ok en oguro, en nyaka e ng'ut. Koro tiende ni wamedo kawo kata yudo rem mang'eny mar oguro kaluwore gi gik mwatimo kod ngima kaka wamedo dag ngima ma technology osebedo man malo. Kamano. Wawuoyo kuom rem mar ng'ut kaachiel kod kod bat. Kapok wadhi mabor ahinya, kwayo mondo wabede kod picha mar ng'ut kaka odhi motudore kod bat, kaeto bende kapok wadonje twagni mathoth ahinya wabong'eyo ni tij ng'ut en ang'o, tij bat en ang'o. Daktari wacho kacha ni kaka wadak, kaka wachiemo, kaka watiyo, tije mwatiyo miyo rem mar ng'ut thoro bedo mang'eny mokalo. Wabro chaka matin nono ni to tij ng'ut en ang'o, thothne onego bed ni keto ng'uti nang'o, to lokruok obedo kanye, to seche ma wawacho ni lokruok obedo kanye, en ang'o gini ma onego bed ni itang'ne kata obedo ni ngima lokore, yore mag tich lokore kod weche makamago. Daktari, picha ni dhi konyowa koso? Picha ni nyalo konyowa, but gima neno ka onge kaya gin leche. Nikech kwa wacho kuom ng'ut, mokwongo spine kata lombro, ochakore e tie wich malo ka, kaluogo piny nyaka uguro. But chutho, gima miyo wabedo concerned about ng'ut en ni posture mantiere kanyo. To posture en gima otudore kod leche, otudore kod choke, kod otudore kod fuondeni. Koro king'iyo picha ni, wanyalo wacho ni waneno ng'ut kwa describe kama ng'ut en, ng'ut gin tudore kod choke madhi 7 kochakore e tie wich malo.
Koro tier wich malo nyaka kikwano kineno choke matindo tindo go gin about abiriyo. Koro mowa malo nyaka abiriyo kanye mawach koro wawacho ni en ng'ut. To e kinde chokegi wan gi gino mwaluongo ni disk mageng'o chokegi kik regre gi nyawadgi. Kaso e bathe koni gi koni wan gi gigo mwaluongo ni ligament. Ligament gi omako chokegi kanyakla. Kaso bang'e koro wan gi leche. Koro leche go otudgi kanyakla gi obwongo ka giluwo through na gimoluongo ni nerves. Koro seche moko inyalo yudo ka en gi ng'ut maremo to obiro nyaka e lweti. To seche moko bi nyalo bedo gi lwedo maremo to obiro nyaka e ng'uti. Koro tudruok mantiere en leche. Koro leche ma owuok e ng'ut ochomore gi bat. Emomiyo samoro amora ma in gi tabu mar ng'ut inyalo bedo gi tabu be lweti. Koro koponi idhi neno ajuoga, especially ng'ama nigi lony mar thiedho tuoche aina gi, seche moko inyalo dhi ni lweti marami, lakini king'iyo maber to lweti no be ok otime gimoro, obiro ng'iyo mana ng'uti, nikech ng'uti ema bedo kama tabu ochakore godo. Koro ng'ut, kowuok kuom ng'ut to wawuoyo kuom leche mantiere e ng'ut, waluoyo kuom choke, wawuoyo kuom fuon be mantiere e ng'ut kanyo. Kamano. Ma wan gi fuonde, wan gi choke, wan gi leche. Kamano. Otudo ng'ut kachiel koda bat. Kaito bende thothne wachoga ni del en gimoro achiel. Yudo ka ni del otudore chakore achaka gi malo koni nyaka itende piny gi duto te otudore kanyakla. Thothne seche ma wuoyo e rem mar ng'ut, ang'o ma thoro kelo rem? Onyalo bedo choke, onyalo bedo leche, koso onyalo bedo onyalo bedo kata gima luongo ni nerves. Kamano. Koro kawacho gima kelo tabu e ng'ut. Tabu ma nyalo bedo e ng'ut nyalo biro kuom gigo mopogore opogore. Achiel nawacho kuom posture. Tiende ni kaka waketo ng'utwa e seche mwatiyo tijewa ma pile pile. Owach ni kaka sani gima duong' makelo tabu ahinya mar ng'ut e kind joma tindo kod joma dongo en advancement ma technology, tiyo kod simu kod seche moko jowa mantiere office, kaka waketo laptop, kaka wabedo kod space, kaka walung'o wiwa ka wan e ginene mesa kama watiye. Kod iyudo ka posture kobedo mok ber, nikech chutho posture alignment mar ng'ut onego bed ni obedo about 90 degrees. Obedo mo oriere ma kichung' to weight kata pek mar del dhi piny directly. To koponi nitiere gwenyruok moro e kaka ng'uti obedo, seche moko kelo pek e ng'ut kae. Koro pek mabedo e ng'ut ni miyo leche bedo gi jony. Leche kodhi obedo gi jony to seche moko iyudo ka space, nikech awuoyo kuom gima wawacho luongo ni nerve kata disk. Koro disk ni dhi regore. Koro seche ma disk oregore to ichako bedo gi regruok mar disk ni dhi chako kelo gimiluongo ni nerve, obedo compressed kata odiyore. Koro seche ma odiyore no, leche chako bedo gi jony, ichako bedo gi rem mabiro nyaka lweti. Koro mana achiel kuom gino manyalo kelo rem. Posture. Tiende ni kaka waketo ng'utwa, kaka waposition ng'utwa, kod ka gik mwatimo mapile pile, mana achiel kuom gi. Mar ariyo, iga. Koponi iga oniang', e kind chokegi wan gino mwaluongo ni disk, kod disk ni chogo wuon ok mulre gi nyawadgi, ogeng' gi gimiluongo ni cartilage. Koro seche ma cartilage dhi ka gima rumo, nikech wach ni calcium koro bedo matin, regruok bede. Koro ka ndalo niang', to ka in gi degeneration ma waluongo ni spinal spondylosis, wanyalo luonge ni cervical spondylosis, tiende regruok kata arthritis mar ng'ut, mano be nyalo kelo ni rem, nikech regruok no kobedo to chogo chal ka gima da losore kendo, tidhi bedo gi spikes. Koro spiking bone gi gidhi gidiyo gino mwaluongo ni nerve. To nerve ni ema del tiyo godo kuom tudo weche ka gi kacha. Koro seche ma nerve odiyore, to message madhi e muscles kata ma bedo relayed ok bed maber. Koro mano be nyalo kelo rem. Kopogore gi mano, gima chalo kaka tumor kata cancer mar chogo
be nyalo kelo rem. Machielo be nyalo bedo gi tabu machalo kaka meningitis, mago be nyalo kelo ni rem e ng'ut. Kod kopogore gi mano, gima chalo kaka accidents, mago koro traumatic injuries. Wach ni riembo gari to imako brake suddenly, pasruok mar chogo mang'utgi. Achiel nyalo dhi mbele. Disk mane wawacho ka. Disk nyalo bedo gima iluongo ni whiplash. Koro mano be kotimore to nyalo dhi kelo jony kod rem e ng'uti. Koro gin gigo mang'eny manyalo kelo rem e ng'ut kamano. Naneno picha moro ka daktari ukang'eyo kama nao ema ang' nonyiswa posture kako nego beni waketo ng'utwa kata kako nego beni wachunga ni wacho ni kaber to nego bed 90 degrees. 90 degrees mondo miratil kata pek obed distributed maber e del. To kapo nono ni posture ok ber ahinya kata ko kichung maber ahinya to nitiere kaka ratil nyalo dhi konchiel to weko machielo. Ka nitiere konchiel ineno ka konchiel bro jony moingo ko machielo. Daktari ma e picha mani dwani wapuonjre godo weche mag posture. Ma temo lero kaka ng'ato nyalo chako bedo gi tabu mag ng'ut. King'iyo kocha, seche ma ng'eni ng'ut nigi pek mare, wich be nigi pek ne. Wich be nigi pek. Koro del kod leche mantie ng'utgi, gitemo ting'o pek mar del cha. Waluongo gi ni anti-gravity muscles. Tendo giting'o del. Koro seche ma okitiyo kod seche ma okiketo ng'uti e yono makare, iyudo ka pek mar del medore. Koro koponi wach ni e yo mokwongo kanyo, pek mar del ne wach kata ni kilo 12 kanyo, mane manyalo bedo ni yot ne del. To seche ma ikulori, pek mar del bedo mang'eny. Tene gravitational force dhi bedo man malo. Koro kakimedo keto ng'uti molung'ore e kaka force bedo mang'eny. Koro seche ma force odhi bedo mang'eny ni dhi kelo jony ne leche, kasto choke mabe wawacho ni cervical spine gi, vertebral bones gi, be gidhi gi kiepo. Seche ma gisebedo ni gi kiepo, gichako bedo gi regruok. Koro mae en achiel kuom yono ma wabedo ni chako bedo gi tabu mag ng'ut. Posture. Kopo ni ok ibedo yo makare, ok iketo ng'uti yo makare, idhi medo pek ne leche kod fuon be dhi bedo ka diyore, and mano nyalo kelo ni rem e ng'uti. Aneno ka gibire kidienje mopogore opogore, to kaka omedo sudo e kaka ratind ni medore mana kaka nipimonwa cha. Tiende ni nyaka wang'i maber posture, kaka ichung', kaka ibet, ok ang'eyo kaka inindo bende, daktari biro pimona ko ang' wachopo kanyo. Wacho kacha bende kaka higa medore, omwota bende medo rumo e del. Seche morumo e del no thoth ne choke nyalo chako regore. Hinyruok kaka masira kod weche makamago nyalo kelo hinyruok kata rem mag ng'ut. Kopogore kod mano, kapo nono ni winjango to nego bed ni chich ni nyaka bedi ni asebedo kod chandruok e ng'uta, nyaka bede na tena ng'o monego bed ni timo. Kidienje mar ariyo kik bai nyako Ramogi Ajwang'. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chininye, mama charusin, ako mama chaga ingwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Tugo koro eka iyo chacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pile wacha. Ni ane ngima nyar kochia, kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma hero walo. Nyar kochia,
Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Aza ndege yako to the highest multiplier. Shinda 50,000 kila siku. Halafu grand prize ya 350,000 Kenya shillings kila wiki. Runway iko so clear. Log in to shabiki.com na udeposit pesa yako, sawa? Then click on casino. Alafu select transfer to casino, Then weka amount unataka kutransfer. For example, 50 bob. Kachwani tu. Halafu click transfer funds ili kuconfirm. Click on casino na uweze kucheza Aviator. Usiache pesa ikupite. Jiomotion na Shabiki Aviator. Shinda 3 million in cash prizes. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Oh, we are the Pathfinders. Sabatoni. Riuri kodwa e nyasi makende mar World Pathfinders Day. Faithful as we are. Kama yie, wende kod winjruok romoe. Nifanye chombo cha amani. Ng'e mor mar riwruokwa mar Pathfinders e kanisa mar SDA. Wanaojitolea. Jakwath Opere Nyaroya biro yalonu wach manigi teko mar loko ji. Biblos wach wechegi. Puonj nyathi mondo olu yo mowinjore ne. Kendo kosedongo ok noae. Ne kaka jo Pathfinders wa nyiso lony, chiwruok kod chuny mar tiyo ne jomoko. Injili ngima. Sabato. Sari okinyi. Kik bai. Dreaming of Italy, but worried about planning your trip? View Travel has you covered. View Travel invites you on a 5-day, 4-night adventure starting from $1,650. Sail to the enchanting island of Venice, where ancient canals whisper tales of the past. Immerse yourself in the grandeur of Rome, exploring its iconic landmarks like the Imperial Forums. Discover the artistic heart of Florence, a city inspired by the Renaissance as you witness the timeless craft of Murano glass blowing. With guaranteed departures, personalized quotes, and our unwavering commitment to reliability, View Travel is your trusted partner in creating unforgettable Italian memories. Book your adventure today. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima e mwandu. Wadonje kidieny mar ariyo kendo ka uthulo ni mar ruaki nikech ka wapuonjore kendo wang'eyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Daktari, seche ma ng'ato sechako bedo kod chandruok e rem ma ibiro e ng'ut nyaka bat thothne ochako nang'o? Ochaka dichiel koso nitiere gik ma ng'ato biro winjo e dende ma kowinjo to onego bedni ochich ni nyaka bedni gimoro rach koso onego bedni chich gang'o daktari? Ranyisi manyiso ni ng'ato nigi tabu e ng'ut seche moko luwore gi gima kelo tabu no. Mokwongo ka en accident to inflammation bro chakore immediately. Ibro chako winjo rem seche unogono. Seche moche ni inflammation iwacho nang'o daktari? Tiende ni inflammation en hinyruok mag leche. Yani en rem mabiro seche ma ler ohinyore. Obedo ga immediate, obedo ga seche onogono. Ka rem ka leche ohinyore, rem miwinjo no obedo gi kuot kata seche moko ochako bedo ni yom bede leche mago mano manyalo wacho ni inflammation. Mar ariyo, rem moko ntiere manyalo biro, obiro to dhi. Wach ni koro kama otudore kod posture. Achiel kuom mae en nindo marach, pilo kata tiyo gi pilo ma ok ber. Iyudo ka seche mitiyo gi pilo no winjo ka ng'uti ojony, seche moko ka ok itiyo kode to ng'uti bet maber. Rem mabiro to dhi, mano postural. Mar adek nyalo chako bedo gi kalandidhi e lweti, kopo ni nitiere severe compression kata dirruok mar nerves, kata chogi fuondo dhi obedo machiegni gi nyawadgi, gimiluongo ni nerve ni.
ler moluongo ni nerve ni diyore kod diyore tichako bedo gi kalandhidhi e lweti seche moko inyalo bedo ka lweti nigi yom moro kata chako tiyo bedo kode matek kopo ni rem ni obedo mang'eny ahinya kata hinyruok ng'eny e ng'uti seche moko inyalo kech ng'e ni hinyruok kobedo e ng'ut leche dhi ng'wony leche kong'wony to remo madhi e wich chako bedo ka ok dhi e yono makare ichako bedo gi wich bar ka in gi wich bar ma ok rum seche moko ok nyal bedo ni en wich bar no to en rem mantiere ng'uti kod jony mar ng'uti mar ang'wen thal mar leche inyalo yudo ni iriembo mtoka to chopo kama koro ok inyal ng'iyo side mirror king'iyo side mirror nyaka ilok dendi te ok inyal tera ng'uti kende koro iyudo ka magi gigo manyalo ng'iso ni ng'uti nigi tabu kamano ma kopo ni neno signs go to nyaka ichiji ikaw atwak mar neno jalony mondo mi okonyi kamano. Onego bed ni ng'ato winjo ranyisi gi kuom thuolo marom nade kapok omanyo laktar kata kapok omanyo jalony nikech thothne daktari ka wan ga gi chandruok yudo kata nitiere kod rem e ng'ut ng'ato wacho ni ng'uta ni rama onego bed ni urwayo na godo kata irwayo ng'uti kod weche ma kamago onego bed ni wadhi nyaka okang' mane kapok omanyo kony koso seche minyanya ni tichako manyo kony kony nikech seche moko inyalo bedo gi rem e ng'uti minyalo dhi mbele kod gigo mitimo kod nitiere rem ma seche moko ok nyal mi thuolo mar timo gino mitimo to ka ber to mondo mi konyri onego bed seche onogono michako bedo gi rem seche moko wanyalo gayo rem ni kod tiyo gi yedhe machalo kaka Panadol kata painkillers madhi gayo lakini ko en rem makoro chalo ka gima odhi okalo kata obedo ka gima osiko nyaka ine daktari kaso luwore ni to en ang'o mo okele kopo ni en rem mobiro nikech yudo accident mano ber mondo mi ine daktari e sama chon nikech wanyalo dwaro timo investigation gima chalo kaka x-rays, MRI kod test mamoko mar ng'eyo gima kelo mano to rem ma mar jony kata ni nindo marach kata inindo pilo mok ber mano seche moko odiochieng' machielo kichenjo pilo to dhi bedo maonge koro kaluwore gi mokelo remno ok onyalo wacho ni immediately in gi remno ichak ineno daktari to inyalo ng'iyo ni to ang'o mokele koro kaluwore gi mokele moko nyalo dwaro mondo ine daktari seche nogono moko to be inyalo ng'iyo ni to be inyalo yudo kony ka ok ineno daktari kopogore gi mano nitiere jony moko ma be biro nikech ok watim exercise ka en wachi ni itiye laptop to ibedo piny okinya kodhiambo tichako bedo gi jony mar ng'ut ma en gimoro ma seche moko ok ochuno nyaka ine daktari en itimo adjustment gigo kaka inyalo tiyo gi laptop nini kasto mar ariyo to itimo exercises to be remno dhi bedo maonge to kopo ni en chope kiwango ma disk ni oko kata audio nerve mano nyaka ine daktari madhi timni procedure mar duoko disk e wang'e okang'eyo Dr. Ken ni kidieny mokwongo ni wachonwa ni samoro kaka koro higni medo sudo ndalo medo sudo iwinjo ni ka koro choke ka chako odwano dong kendo odwano bed kod spikes mano ng'ato onego bed ni pod rito kusema nikech apani ino nyalo biro gi rem mabet ochwalore matin mano seche ma ng'ato nigi rem ma koro waluongo ni cervical spondylosis ma be en arthritis ng'eni seche mang'eny wang'iyo ni arthritis mako ga chong ma ka ng'ato chonge rame to wacho arthritis ji wigi wil ni kata onding' be niga gino oguro be nigi arthritis koro oguro nigi arthritis ng'ut be nigi arthritis lwedo go gini go nigi arthritis koro arthritis mar ng'ut mwaluongo ni cervical spondylosis mang'eny ne biro nikech igni moniang' koro igni koniang' kod wach ni isebedo kitimo tich ma ikulori mang'eny regruok dhi bedo to seche moko inyalo
ok inyal ng'eyo ni tang'o makelo ma nikech en gino mabiro to otimore mos mos. Ok en gima sudden. Ok en gima timore atima ni kawuono ichiew to in gi arthritis. Mabe seche moko inyalo bedo gi arthritis kata regruok mag chokegi to ok ing'eyo nyaka chieng' michak yudo rem. Nikech rem en achiel kuom gino ma koro nyisi ni nitiere gimoro rach. Not unless igo picha, ok inyal ng'eyo ni in gi arthritis kata ionge gi arthritis. Koro arthritis en ochakore to biro mos mos. Koro ng'ut kata regruok makelo koro choke, pilruok mar chokegi en gima biro to otek muda mondo mi chak ng'eye. To king'eye tineno daktari, goyi picha and then intervention immediately. Hapa nisejisonyisa diagnosis kata kaka utimo mondo mifwenye ni chandruok nitiere kanye ichakonwa kacha kod picha. Kopogore kod picha daktari moro nyalo wuotho kodwa kaka utimo diagnosis ka ng'ato biro iri kaka Dr. Ken. Awinjo rem, aneno ka bada tho kalandhidhi, antiere kod yom kata thala mar gok kachiel kod ng'ut. Onego bed ni diagnosis mondo mi oganda waonge itime nang'o? Diagnosis approach mitiyo godo nyalo bedo mopogore but mondo mi understand gima problem en mokwongo nyaka ing'e the history mar problem ni. Ibiro penjo jatuo biro ng'isi ni to tabune ni osebedo marom nade, nochakore nade, ang'o gino mosebedo kotimo, tije motimo. Koro mano itemo kawo itemo timo gima luongo ni subjective examination. Tiende ni gima jatuo ng'isi ni ema konyi ng'eyo ni to ang'o monyalo bedo. Nikech kaka wawacho, tuo mar ng'ut kata rem mar ng'ut, inyalo bedo gi rem to ok anyal chako thiedhi mana kamano kapok ang'e ni to ang'o makele. Koro penjo mapenjogi ema biro ng'isa ni to kaka luwore gi penjogi, test ma koro onego bed natimo en ma. To seche moko inyalo yudo ni in gi rem mar ng'ut en because of tich mitimo. Moro iki kibiro ira aneno iki oniang'. Seche moko ok anyal dhi timo other test aseng'eyo ni iki oniang'. Ka dwaro ng'eyo gima timore ahinya tadhi atimo x-ray tang'eyo ni magi ma. Machielo watimo physical examination. Wabiro ng'isi gik moko achiel ariyo mitim. Wachi ni kakoro lokani ng'uti koni gi koni. Wabiro penji to be iwinjo kalandhidhi e lweti, gik makamago. Koro mage manyalo ng'eyo godo ni tabuni en ma kod emopogore. But chutho subjective examination imiyowa information kasto wadhi watimo koro objective examination. Koro objective examination gin gigo mwatimo machalo kaka x-ray, MRI, scans, nerve conduction tests. Koro magi te miyo wang'eyo exactly the problem, but ok watim gi te. Bang' miyo wa subjective information, mane mwang'eyo ni to koro magi matimore. To chutho be ok wahero ga timo diagnostic objective examination kapok wa rule in kata wa rule out ni mae manyalo bedo tabu. Mondo nikech ok inyal timo gi te, nyaka tim achiel at a time. Kapok wadhi e yueyo daktari mondo wayud weche manyien e machuok, moro wanyalo mulo kar nindo kama tin. Chutho onego bed ni ng'ato ninde position mane. Onego bed ni nindo flat, onego bed ni ting'o ng'uti, kata kiketo pilo onego bed ni keto pilo machal nade. Jomoko keto pilo achiel, jomoko luwo pilo ariyo, jomoko bende nindo maonge kod pilo. Mondo mi kik ibed kod chandruogegi, an kontere kod pichni mopogore ka moro nyalo wuotho kodwa e pichni gi mondo mi wawinj gi maber. Korka pilo seche moko ma bedo ga nikech waloko pilo kata isetiyo gi pilo mandalo mang'eny ma pilo ti ma pilo koro dok mapiny. Mana kaka ne wa demonstrate kaka ng'ato chungcha, the neutral position mar spine mar lombro onego bed mana kaka itiere koponi chung obedo straight. To koponi idhi tiyo gi pilo, koro jomoko ero bedo gi pilo madongo kata pilo mang'eny. Owinjo neno owinjo maber the comfort. The comfort nitiere pilo mang'eny but rach ni okelo ni tabu. Koro seche ma pilo ni malo, iyudo ka ng'uti oting'ore gi malo. Seche ma ng'uti oting'ore gi malo, deche mantiere ng'uti ka dhi jony. Koro mano jony no bang' ndalo mang'eny dhi kelo ni tabu. Kasto pilo be kodhi obedo mapiny ahinya,
to ng'uti dhi lung'ore piny. Dhi gi piny. Koro seche ma ng'uti olung'ore gi piny ni, pressure dhi bede ng'uti kaso leche ka be dhi jony. Koro yono makare monego bed ni watiyo gi pilo, onego bed ni watiyo gi pilo mantiere diere. Kik obed matek ahinya, to be kik obed mayom ahinya. Obed mana ma compression mare obed mantie diere kae. Nikech seche ma yom ahinya, to ng'uti dhi lwar piny, to kotek ahinya to ng'uti be dhi siko koni malo. Koro position mar pilo gi be seche moko kelonwa tabu shida mag ng'ut. Koro onego bed ma almost flat, to kik obed malo kendo kik obed mapiny. Ma seche minindo, the curve mar spine kod ng'ut kod onding'i kod kori onego bed e level madaro. Onego bed e line achiel. Kamano. Mula matres daktari, de bedi matres bende nyalo kelo chandruogni kapono ni matres samore en mayom ahinya, koro ang' del dhi fuong'ore piny ahinya, koro nitiere kaka lumbru ok riere maber, koso matres onge gi tabu kata matin. Matres koro bedo mopogore kod pilo. Nikech pilo wadano bed averagely medium sized, kik obed maduong', kik bed mathis ahinya. Matres onego bed firm. Ahinya ibo yudo ki daktari ng'isi ni mondo iti kod orthopedic mattress. So orthopedic mattress ma uweni, jowa moko sedhi ma oloso mattress mondiko ni orthopedic mattress. Seche moko wacho ni orthopedic mattress no ena yono marachiel mar ng'isi ni onego iti gi mattress ma motegno. Ok onego bed nofuonyore. Seche ma mattress fuonyore, elombro kae choke mantiere ng'ut nyaka onding' piny, gintiere gi nafas e kindgi. To nafas ni ochalo spring. Seche ma idolo spring yawre. Koro e kind choke gi, kopo ni ininde mattress mayom kata mafuonyore, gidhi yawre. To koyawre, lombro dhi yawre. To koyawre, to gigo maluongo ni disk wuok oko. To ka giwuok, to gidhiyo nerve. Kaso mopogore gi mano, iyudo ka koro leche odiyore iye, obedo overstretched. Ka leche obedo overstretched, ka mano timore ma ndalo mang'eny, to dhi kelo jony. Kasi chako bedo gi tuo mar onding', kati bedo gi back pain. Koro mattress onego bed motegno ma ok fuonyre. Koro jowa niga gi tabu mar dhi manyo orthopedic mattress. Gimiluongo ni orthopedic mattress onge. En mattress motegno. Koro kata kidhi manyo mattress kocho, koro ni en orthopedic nengo ne oidho. Ibo biro ira kaka jauso, tabro ndiko ni orthopedic. Koro ng'eni onge pogruok gi maya mondikni kod moko ndik. Yo machielo be nyalo kata decide koro ininde mkeka. Kata par. Kata par. Hapa ni par nyalo bedo maber saidi. Nyakora Mugia Jwang' kamwa gikeno iwinjo nang'o. Daktari wacho ni kaber to par ber saidi. Tik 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 tik. Yenwa wakaw yweyo ka waduogo to dhi bedo thuolo ni mondo mi penj laktar. Umefikiria matumizi ya hii pesa, Esther? Unapanga kufanya nini? Kuboost kazi yangu. Kazi, si ndio? Niko na cheki yako hapa hivi. Hii sasa wacha nikukabidhi ndio tuhakikishe ati hii pesa ndio yenye uliambia umeshinda. Ndio hii iko hapo? Umeverify? Kweli. Shikilia cheki yako. Tuko na goodie bag hapa hivi. Hiyo ni yako. Uzidi kujipanga, unaweza bahatika uchukue milioni 1. Ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Meher kaul gil, ini biro timang'o? Kare. To joma onge ketho ema hinyore ahinya. Kuom higni 5 ne in kanye, baba in bende ni wuonda kai. Weche era medo bedo matek kendo mapek. Akwayi ni mondo in iwuog e odni sani. An nasicheko iko kaka Samaira gi Sara biro timo arus. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Andisora. Avatar. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Ere kaka unyalo wacho nwa joma richo ka? An awinjo ka an gi wich kuot mang'eny ahinya, adwaro mondo atemo kaka untie kaeni. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno. Manera Mogi TV. Min shabiki na deku bless tena.
Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Shambiki ya Aviator nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika mahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital, na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811*274#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Wakeloni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwanyo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok nyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Even the new funding model is not working. The staffs of the university you are seeing here are very bitter. Chenro mag somo rochore mbalariany mag sirikal e pacho ka mangima kaluwore gi ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany go mochakore ayanga. One of the biggest problems this country is facing is security. And if we don't get it right, we shall continue having problems. Is the man that Kenyans need. Od buro puodho Douglas Kanja ne lemo mar ogai mar obila ma pacho kae. Anybody who goes to hospital effective 1st of October will be treated under the Social Health Authority benefits. Biro bedo midhiero ne jo Kenya mapok ondikore e chenro manyien mar SHA ka sirikal olando ni NHIF ok bi tiyo bang' ndalo 12 mabiro. Bende di bede kod penjo mora madiher penjo Dr. Ken kotenore kod rem mar ng'ut kachiel kod bat entiere studio ka kendo ikore mar duoko penjo duto te. To kapok wadonjo e penjo moro nyalo nyisowa ka nitiere thieth ka ng'ato nitiere kod hinyruok kata rem e ng'ute kachiel kod bat. Ka nitiere thieth thoro chalo nade? Thieth thoro kawo thuolo marom nade? To bende gin ga rem marumo chutho koso gin ga mana moko migaya gaya kata ibrone kaka igaya gaya koro nosebet daktari? Erokamano kuom penjo no. Ng'ut maremo nigi thieth. Ok en gaya. Migayo en ma ok nyal konyre. To mawuoye ni en makonyore. Thieth mar ng'ut maremo kineno jalony makare e tabu inagi to be iyudo mana konyruok. Mokwongo line mokwongo koponi ni rem ng'eyo ni en ang'o matime no en gima nigi nengo kabisa nikech ka ok ing'eyo gima kelo ni rem ok inyal yudo ni thieth makare. Kiseyudo gima kelo rem tibe yudo ni thieth. Koro thieth mokwongo wanyalo tiyo kod yedhe
mag kwe rem mwaluongo ni painkiller kata paracetamols, analgesics. Kokalo level mar tiyo kod yedhego, wanyalo dhi e level mar tiyo kod physical therapy. Koro physical therapy kanye ma koro jolony machalo kaka an wadonje. Inyalo yudo ka in gi ng'ut maremo, to en oremo nikech choke ka odhi odiyore, nyaka tim ni gimiluongo ni manipulation mar pressure cha odog piny. Inyalo bedo kod thal mar leche. Kopo ni remo odog piny, nyaka ibed ni nyalo tiyo gi ng'uti maber. Koro mondo mi leche odog kare, ibro dwaro physiotherapist. Koro physiotherapist en achiel kuom thieth minyal timni. Koro e kanyo wan gi intervention mopogore opogore. Wanyalo tiyo kod gima chalo kaka mwaluongo kata kaka nerve stimulators, wanyalo tiyo kod heat equipment, gigo makelo liet, wanyalo tiyo kod manipulations, kod decompression. Compression tiyo kaka wanyalo yuayo koponi en ng'ut ma tabu mubed nikech disk uwuok oko, tiyo kaka wayuayo ng'ut mo disk dhi dok e iye. Koro mago to intervention mitimo kod physiotherapy. Kopogore gi ariyo mawachogo, machielo minyalo tim koponi ariyo gi fail, inyalo tim ni surgery. Nikech iyudo kaponi daktari nyalo yena ka usimu mana kiyena. Halo, penj laktar? Halo. Machiegni penj laktar? Erokamano. Nyinga Rose Omondi. Machiegni Rose. Agocho kowuok game. Halo. Wawinji dhi nyime penj laktar? Adwa penjo daktari about rem mowachogi. An gi rem kabisa, rem nani nochakre bamna e pelvis karidre piny. Rem ni negoya piny, nogoya piny kamano, koro nadhi e x-ray ne ok yud gimoro. Awuok ma daktari onyisa ni mondo adhi e MRI. Kana adhi e MRI to noyudo ni disc oninde nerves e onding'a. Nochwoya sindende moko e onding'a kanyo, ma sindende gi nochwoya sindende ariyo. Achiel, alafu bang'e 1 month kendo chako chwoya sindan achiel. Bang' mano nawuotho matin to kendo rem ni ochako duogo. Koro rem ni oduogo kamano, mana wuotho kabambora kama. Koro suru wuotho kabambora ni nochopo kuma apiko be nogoya piny ma tienda the left tienda otur e paja e bamna malo. Koro bang' ka tienda ni osetur, leche gi osebedo karama ma koro girama e boka te, to girama e boke na gi nyake okumbo na girama, lweta kapiro piny kama to girama nyake bat lweta gi te. Rama ma okanyal chung' ma kariera, nikech ka opota chung' to nyaka kuonga dol ramondi ma chukra kore kayud kaka nyalo sirora, ma chung' ma makuo kama wuotho goni. Okang'eyo ni Rose nitiere kanye, kata kamano awinjo ka Rose nitiere kod chandruok daktari, yena mondo mi akaw simu machielo, mondo mi watudgi kato ibro dwoko gi kanyakla. Halo, penj laktar? Machiegni penj laktar. Wawinji? Nitie seche moko ma awinja ka lombrona no ochalo ka gima kalandidi omako. To otimore kuom muda ok pile pile. Katede nyaka yok nyisa chandruok mantie. To e kora ka be ne nitie chogo moro nochalo ka gima otulo kama. Kana ochako to oila iye. Ka ilo no norumo. Koro lit to kolit. Gimoro amora matimore onge, to tula kamano. Koro ok ang'eyo ni en chandruok mane manitie. Koro en mana penjo laktar, to bed ang'o? Erokamano ahinya.
openjo laktar ni dobedango. Kata kamano wachako kod simb Rose daktari. Rose nitiere kod chandruok mar rem mang'eny. Iwinjo kako wacho. Ote kata wach minyalo nyiso Rose nango daktari. Aparo ni wanyalo twak kode mang'eny kopogore gi kan kech thuolo makati thuolo manyalo penje mabro penje nyalo bedo mang'eny to moro moko konyal bedo achiel koro kachiwo namba na to anyalo konye ahinya but wacho ni en gi tuo mar lombro ma kaluwore gi thieth manosetimne chal ni teko mar yath manomiye chan osedok piny ka ne en rem mane dhi nyaka e tielo to ngiso ni nerve no bedo involved koro ntiere gik manyalo ngise mobro timo anyalo konye gi paro kako nyalo konyore to koponi dende te winjo rem e fuondege to nyalo ngi at large onyalo bedo kata rheumatoid arthritis kata osteoarthritis koro mago to penj mabro penj achiel kachiel kasta miye duoko makare en gima lach ma okanyal ngise okanyal tieko emomiyo akwayo ni ka daktari chiwo namba samoro kiyudo thuolo mar penjo inyalo ndiko namba daktari mondo mi wago mbaka tok kosiwuok e studio. Penjo mar ariyo daktari, e lombru ne winjo ka gima tho kalandhidhi to gini ok timrega pile samoro timore nyalo bedo ni nitiere kod chandruok mane kata debe ni ang'o matimore kit ngimane? Lombro matho kalandhidhi ahinya ng'ama nigi tuo mar lombro okiwinjo ka nigi kalandhidhi obo bedo gi rem but apani description mar tabune kalandhidhi nyalo bedo ni ringo dhi e tielo koa e bamne ng'utu bamne ka dhi e tiende nikech aina tabu mar nerves tiende ni nerve obedo compressed to koro gima timore mamiyo seche moko entie seche moko onge to luwore gi position kupono bedo mar seche mang'eny to disk cha dhi diyo nerve koro ka nerve odhi odiyore to mano be kelo tabu. Koro mar ariyo ma be seche moko nyalo bedo to ng'ato ok ong'eyo en tiyo kod wallet ma seche moko bede ka e bam kae ok ober ahinya gino mwaluongo ni nerves koponi obe odiyore to dhi kelo tabu koro en achiel kuom gino manyalo nyiso jowinjo kod japenjo kod joma moko ni koponi nyalo bedo ni oketo ga wallet e ginene e bam mar bam to nyak ber ke wilo ko golo nikech seche e bam kanye ma nerve kal seche modiyore to nyalo kelo ne tabu no koro en onyalo dwaro thieth mar physiotherapy or spine obed adjusted mondo mi gino mamiyo bedi kalandhidhi no obed ma ong'e ane ni enang'o. Daktari aneno ka thuolo imo maya wang'a ok wang'eyo kaka inyalo geng' rem to kata kamano ne wachako kwacho kata ni posture kaka ichung' kaka inindo tije mitiyo kaachiel kod hinyruok kapo nono ni ng'ato bedo kod hinyruok apa ni ka wadok chien kane wawinjo twagni maber posture ni chal nade inyalo loko posture inyalo loko kaka ibet inyalo loko kaka inindo mondo mi igeng' bedo kod rem to kapo nono ni en madhi ahinya to tem matek mondo mi ne laktar kaka iwacho daktari thuolo de tamwa to akwayo ni mondo mi chiw namba ni mondo mi oganda wa oyud kaka tudore kodi wachwal twagni oko wagole studio ka mondo mi oganda wa oyud konyruok. Erokamano mana kaka iwacho thuolo tin to wan gi mang'eny manyalo wacho kotudore kod rem mar ng'ut geng'o ber maloyo thiedho omiyo koponi watudore malach to wanyalo ng'eyo gi yorego mwanyalo geng'o nitiere moko minyalo geng'o kod moko ma ok nyal geng' koro manyalo geng'ore gi achiel kuom yen posture mwacho no yono mwatimo tije ma pile kaka lungruok ting'o gigo mapek kaka chon dali nyalo yudo ka ng'eny ji ne ting'o ga gik moko e wigi mano be nyalo kelo tabu no kaka wapuro gik makamago koro mago pilo mattress mago be wanyalo ng'iyo baadaye omiyo jogo ma nyalo dwaro ng'eyo mang'eny kuom kaka wanyalo konyo wachni namba na en 07 23 92 41 09 kanuoyo 0723 924109 koro ne jowa man kuonde mopogore opogore an kod tudruok kod owetewa kod colleagues man e county mopogore opogore Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya kod jogo mantie Nairobi kigo namba na inyalo yudo yono mwanyalo konyigo to an to wuon antiere Nairobi kae ayudora kamiluongo ni Upper Hill Medical Center koro jogo manyalo dwaro kony kod thieth kod ne gigo motudore kod leche fuond kod choke nyalo go namba to abro yudo thuolo mar konyogi.
Dr. Ken Adwoko erokamano makende. Ageno ni odiochieng' machielo bende kwa luongi e chenro mar penj laktar kiyudo thuolo TV mondo wamed go mbaka nikech del opong' kod chandruok achiel kod rem mang'eny mokalo to ka wapuonjore to ber mokalo. Adwoko erokamano. Erokamano makende ne daktari wa mabendo miwa puonj makende ne jogo picha mawa Ernesto erokamano mathoth ne director na Lindsay erokamano ne jogo mochung' ne duol kamoting'o Kev erokamano mang'eny ne producer na Papecho Koth erokamano Nyameja to maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Daktari wacho ni kaber to dogi ninde par mondo mi kik ibed kod chandruok. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Lazima tutafute, tukafunge. Yeah, yeah. Make it happen right now, not yeah. So far, umefikiria kenye utafanya ido? I'll clear my school fee and then the other part of it, I'll invest on something. Confirm that that amount is what I told you you won. Yeah, sure it is. What can you tell people at home? Naweza waambia waendelee kucheza. It's a reality, ni ukweli. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV. Mabiro e chenro mar ng'ejo thumbewa. Wagoyo mbaka gi jathum mong'ere kaka Okoth Jarapogi. Kendo wang'eyo gigo mopondo e ngimane. Iluwe footstep kamora mami nyono bloggers ni. Tudri gi Solomon na Tito Kafaya, Ticha Bishni, Chakre Sariu.